Erokamano nyakoro mgajwang' kuom Ramogi TV ne weche manyien sa par mar odhiambo ka gi kacha wantiere kod mathoth ma waikoni. Nyinga Ochieng' Emmanuel. Jatend piny William Ruto yango chenro mar chwalo kom e gwenge ma oro omako. Kony makama ne oriwo gunde 20 mag ochele, gunde 20 mag oganda to kod mor tedo. Loche 50 go biro konyo chwalo kony ne gwenge manigi midhiero mar kech e pacho ka jopith bende biro dok kony ne jambgi. Ka piny owacho bende osingo mar nyiewo jamni kokalo kuom bad migawo mne ochung' ne ohala mag ring'o KMC. Jatend pinje bende osingo nono chal mar gwenge manigi midhiero mar oro juma mar yudo duoko makare ne jodak ka wachre ni jo Kenya madirom milion 3.5 kech kayo counties 23 ma pacho kaendi. Jatend piny bende osingo siro jopur mondo yar badgi e puothe ahinya kokalo chenro mar mbolea ma nengo ne oyueyo. The food we are flagging up today, the next consignment, I have already agreed with the ministry concerned and with Treasury to make resources available so that the next tranche will be on Friday, and on a weekly basis we will assess the situation and see what this intervention will mean for the people around the country and what additionally can be done as we go into the future. I want to commend development partners who are working with us, who are distributing food, those engaged in cash transfer on the ground. I have asked that we are going to have a meeting on Wednesday with our development partners so that we can harmonize our approach and make sure that we avoid any duplication in any part of the country, and so that we can leverage on the county teams that are assisting in identifying beneficiaries of this food and other items. Nyakoro mgajwang' gunde ma ochwal gin gunde 20,000 mag ochele to kod gunde 20,000 mag oganda kod mwandu mamoko. Ka wadhi nyime ji adek owito ngimagi ka moko ochele oyudo hinyruok kendo oresi bang' odorofa rumbore piny gwenge ma Kirigiti, kaunti ma Kiambu. Ot mar gorofa 7 mane rikitieko ger ne olwar kar sa 12 kinyi ma kawuono kendo gore e udi moko ma ji odakie. Luro nitie ni jomoko nyalo bedo ni odno odiyo kinde ma apisas mag chenro mag masiche medo dhi nyime kod rango ji madipo ka inyalo resi. Wachore ni gedo mar odno osebed ka ikaso ka koro bende ne osegol ote ne jopango mondo bi odonjie mane dweche 2 kende nyaka ne chak gere. Gavana e kaunti ma Kiambu Kimani Wamatangi owacho ni tend kaunti no dhi golo chik mar rango lony mar gedo, mako contractors maonge lony moromo kendo tero gi e nyim doho. Tulikuwa ngorofa 6 na sasa sisi tuko hapa kama multi-agency team. Ukiangalia tuko na timu ya National Police Service, tuko na timu ya Disaster Management, tuko na timu ya KDF imeingia, pia tuko na watu wa Red Cross. Generally ni watu wote ambao wanahusika. That is multi-agency teams. Tumepata majina na tunawatafuta. Na nakuhakikishia ikifika saa nyingine utakuwa na wao. Hii sio safari ya kwanza ambayo tumekuwa na mkasa kama huu. Ni mikasa imekuwa ikitokea mara kwa mara hapa Kiambu County. Na vile tumefanya, tumeagiza DCI officers waanze uchunguzi mara moja. Waanze kutafuta ile contractor alikuwa anafanya hii kazi na mwenye nyumba mwenyewe. Tuweze kuwa prosecute. Kwa sababu hii ni makosa yao. Kama sio makosa yao, hatungekuwa na ile shida tuko nayo sasa hivi. Kuna mama na watoto wake wawili, huyo ameaga. Tuko na wawili wenye wako sawa, tuko na mmoja mwenye haku ameumia sana. Na hivi vile tunavyoongea sasa, hawa wawili wengine wako upande wa ICU. Mimi nitaanza kuzunguka mimi mwenyewe binafsi
na kuhakikisha kwamba tumekagua hizo mijengo zote ambazo mbeleni walikuwa wamepatiwa licenses na permits za kujenga, na tuhakikisha kwamba kila mtu anafuata kanuni na kufuata sheria ya ujenzi. Tuangalie mjengo imeanguka kwa sababu vile ilikuwa imepitishwa sivyo walikuwa na jenga. Kwa hivyo mimi ningependa tu kuunga mkono governor, na governor amesema atafuatilia maneno na mimi nitakuwa tuko na yeye. Dulma Kiniratiro Maroganda KNCHR kauno sidho lipot mayango ni piny Kenya wasegeo kang malach kutenore kod yiero mokalo mane otako dul mar IEBC. Kalipot mane osidhi kod jakom mar KNCHR Roslyn Odedo yango ni jokanyo mopogore mokelo kanyakla bad migao mar obila, dul mar Uganda kanyakla gi NCIC, riwruok mar kanisa NCCK, dul mar IEBC, dul mar IPOA, riwruok mar joneno ILOG. E kind mamoko ne onywako e tich kanyachiel e kinde yiero mane ni ratiro mar Uganda jo Kenya ne oriti. Kata kamano duol no bende yango nitiere monj mag siasa 47 ma ji maromo 4 ne owito ngimagi. Country in election matters. In some areas it has improved. In some areas it is still lagging. But sad to say, in some areas we retrogressed. The 7 cases captured in 2022 include 3 deaths which occurred during the campaign period and 4 which occurred during and after the polls. The cases were from 6 counties, namely Kisii, West Pokot, Trans Nzoia, Kisumu, Bungoma, and Nairobi. We started very, very hard to look into this idea of creating peace and looking into inclusivity and looking into recognition of diversity and making sure that our elections will be peaceful. With a mandate to play a liaison role between the service and the IEBC, including other critical electoral stakeholders and partners. It is this liaison role that gave us a seat at the table of critical decision-making, enabling us to gain insights on key issues that not only informed but also enriched our internal planning. Obila ne otiyo kod iro ma lungo wang'e keyo jod bura mag kweth mag Azimio One Kenya Alliance mane bago ng'anyo oko ma log tich ma duol matayo yiero IEBC e boma ma Nairobi. Jod bura ne oyudore kamarach e kinde mane obila temo chunogi mondo mi gike johera maggi kapok gidonjo e IEBC. Rang'e madonjo e apisi mar IEBC ne olor mane ochuno jod bura go mondo twa kod jofuambo oko mar apise go. Jod bura go ne ong'anyo ka gidwaro ni jalup jatich mar IEBC Ruth Lundu oduoki tich. Lundu ne oriembe tich ka itude kod ketho kaka timo romo moko puodhi kod jotende. Tumekuja hapa kwa maandamano ya amani, hatutaki fujo, tunauliza tu haki yetu kuona kwamba Kenya inaenda vile nitakana ikue. Na sisi tunasema kama wajumbe ya kwamba IEBC wanajua vile walitufanyia wakati uchaguzi, hatutaki kuongea kwa hayo maneno. Sisi tunasema tu haki ya wafanyikazi wa IEBC iangaliwe. Hatungekubali kuona kwamba kuna mtu leo anatolewa kazi, anapewa barua aende nyumbani na amehudumia tume kama Madam Kulundu. Kwa hivyo tunaomba Chebukati na timu yake wawache hizo carteling wanafanya ndani ya hiyo ofisi. Na tutakuja hapa kila siku kuona kwamba haki za Madam Kulundu zimeonekana. Dulmo John Bura mar ODM osingo keto piny owacho e koke mane onigi chopo kare singo mane giketo ne jopiny. Governor County Masia James Orengo wacho ni ting' ma gin go emeno ni piny owacho mar Kenya Kwanza motele kod jatend piny Kenya William Ruto ochopo kare singo duto mane gichiwo. Orengo mane lose iko moro e County Masia ne nono gimomiyo piny owacho mar Kenya Kwanza pod nitiere rumbi mag campaigns kendo rem chako keto e tim singo mane giketo e ndalo 100 mokwongo. Chama chetu cha ODM iko imara. Hakuna chama ambayo ina nguvu kwa kihistoria na kwa vitendo kuliko chama chetu cha ODM. Na kiongozi wetu pia Raila Amolo Odinga, unajua unaweza kutafuta kwa urais. Kwa rais si mwisho. Si mwisho, ni kitendo na vitendo utafanya kama uko rais. Wale ambao wamepata uongozi katika Kenya walikuwa mnasema bottoms up, mama mboga,
Sasa nianza kusikia msemi mama ya mama mboga ama bottoms up. Nataka kusikia vitendo, na kama hakuna vitendo, sisi kama timu ya ODM tuko na haki ya kulinda haki za watu wa Kenya kwa jumla na kuona ya kwamba mazuri zimetendeka katika nchi yetu ya Kenya. Duolmo chungne achiel mar oganda pachoka NCIC okwayo piny owacho mag counties mondo riw kanyakla ogeni duto lemo mag telo e counties go. NCIC wacho magi kinde romo mar kwe manobagi county Manandi kanyakla kod jotelo makono kagisindo lango kwe kaka yo mar nyayo demokrasia e thurka. Duolno medo ni katiba mar piny Kenya siro achiel mar oganda ka chike mag Kenya yango ni oganda mopogore opogore ni kod ratiro mar yudo gwelo mag kombe mopogore opogore pachoka. Katiba inasema kwamba 70% hata kama ni kazi ama ni mambo fulani itaweza kutendeka pale kwa wale wenyeji, na 30% wahakikishe kwamba wameweza pia kupatia watu wa makabila mengine ili uhasama usiwepo, bali waweze kuleta watu pamoja. Wakifanya hivyo hakutakuwa na shida yoyote, watu wataendelea kuishi kwa amani. Tulidumisha amani katika kiwango cha kitaifa, tukadumisha amani katika kiwango cha county na sub-county. Tunataka sasa tusukume frontier iende mpaka kwa village na kwa household level, kwa sababu hapo tumeona kuna mambo mengi. Ndio tunataka sasa tusukume haya mambo ili wananchi wetu waanze kuwa salama kutoka kwa village level. Tumejitolea na tutahakikisha ya kwamba amani imewekwa, kwa sababu tukiwa na amani, amani ndio msingi ya nchi kupata maendeleo, ya nchi kusonga mbele. Thoth skunde yepo kawuono ne tam mar adek ka igeno ni e giko higa jopuonjre yudo thuolo mar timo penj maduong' kaluwore gi kalenda mar somo. Thoth jonyuol kata kamano pod medo ywak kaluwore gi pek mar ngima kendo gichwalo kwayo ne piny owacho mondo kel resruok ahinya to e sir mag basari kaluwore ni chenro mag omenda mag dongruok e gwenge CDF ong'uki. Corona nini kalenda oinyowa ma 1 week nyathi odhi school, in the next 1 week kendo chako duogo japuonjo dwaro pesa mana kama kawaida. CDF ne ema konyowa. CDF ne machunwa pesa samoro ne nyathi oriembi to yudo ka CDF siling alf adek no okonyi kamoro. Koro kigol gino CDF ma konyo jonyuol. Joma ongego mok nyal CDF konyo mang'eny. En be yudo ka jonyuol moko pod fuko gini nono. Yudo ka koro ka basari ogol. Biro miyo ka jonyuol koro biro bedo gi tich matek. Gibiro dhi pocket gi deep and deep mondo giyud pesa ma ginyalo chulo. Nikech japuonj ok bi rito koro riemb nyathi school fee. To gito gibiro dwaro pesa gino ma nyaka chune nade. Sama basari nitie nyalo boost gi mantin ma janyuol nigo to nyathi dhi go mbele. To nyaka ne med fuel waseno pek mang'eny e tich. E chabira biro to king'ise bei to neno mane mae. To ka wan gi echwa koro wako sirikal kanya winjowa to dwokno bech mafuta chien. Walewo gi nyithinde dhout kata sani nyithindo pok odhi, morning odhi kawuono pok odhi, madhi kiny pok odhi. Time sort ke nyathi donjo ni to lor skul nyathi duoge ot, nyathi dhi ni to lor skul nyathi duoge ot. Koro wakia ni to kare sirikal ni otero wakanye to skul ni to dhi kod wakanye. Jod bura okwa mondo bed kod paro kod chenro mamoko mabiro konyo oganda e kuonde chung' od bura mekgi kar keto geno duto e omenda ma chenro mag CDF masani nyuolo paro mopogore opogore. Bishop mar kanisa Anglican mane osedhi rutaya Joseph Otieno Wasonga wacho ni jod bura nego many yore mag riwo oganda kendo keto chenro makare. Wasonga mane loso skul nyiri ma Nyamira e kinde mane yawa yanga kambi ma Tiji Foundation oyango ni en tij jatelo manyo tayo kendo yweyo mwandu kuom oganda mantiere kuonde chung' od bura mekgi to kod e pinje mamoko mago moikore konyo weche mag dongruok. We know that in the political arena, the MPs are pushing
for CDF to continue and be reinstated, but work does not have to stop because the CDF is not there, because the work of leaders is to coordinate and mobilize resources which they could do from our people in diaspora, in the Eastern Africa region, in Africa, and even in the world. We have so many people from Game, from Siaya, and from Nyanza who would want to support development initiative. And that is where we call on our political leaders to join with other leaders in the community to push forward development work. We have people in the diaspora, we have people in urban centers, we have people who want to come back home and help. But more often than not, they're looked at as political competitors. So we want to provide them a platform where they could send something in a foundation. And I think it is most important that a child go to school than a politician being comfortable that he is feeling his space is being occupied. Jokanyo mag riwruok mar pinje Afrika makedo kod tuo mar ayaki kod mamoko mag nyach ikasa omole pachoka kuom thuolo mar lariyo mar nono ikruok ma piny Kenya oseketo motelo ne romo mar ji ma ok tin 10,015 ma dhi timore pachoka. Romo ni dhi kelo kanyakla oganda mawuok e sectors mopogore opogore kod pinje mamoko mag Afrika ka piny Kenya ne otero romo ni mar ikasa mogik higa ma 2003 nyaka higa ma 2021 kwan joma owito ngimagi kaluwore kod tuo ayaki e pinje Afrika pod ni malo moloyo tuoche mamoko. King'iyo pinje mantie milambo mar ongoro mar Sahara, nyiri kod mon matindo manie kind higni 15 nyaka 24 ema thoro gamo tuo mar ayaki. Pinje go nondo yango ne achiel kuom mine 4 ni kod tuo mar ayaki. As a country, we are chairing the NAC Commission of the Global HIV Prevention Coalition. We also do play a critical role of looking at Africa, especially on how Africa is going to sustain the HIV response. We are here to evaluate the country. We are here to see the commitment of the government. We are here to see the commitment of the civil society. We are here to see also the infrastructure facility that we have in the country, just to complete what the Honorable says. And the assessment visit is for 2 days. We need to see all the stakeholders and see at which level are they committed to welcome more than 15,000 delegates across the world and from the 5 regions to Africa. Nyakoro mkajwang'ero kamano kuom bedo kod chakruok nyaka giko weche manyien mag ka gi kacha mana mesa maka weche manyien ne oikoni saa 10 mar odhiambo. Kata kamano koro mokanyo saa 1 chenro mar ang'ichwere to kod mano mar uimore ntie weche manyien mathoth mapod mesa maka weche manyien ikoni ometudri kodwa koro saa 1 gi saa 3 ne weche manyien monon kendo molu kendo modoma kare. Nyinga Ochieng Emmanuel.